Od bura mamalo chaka yanga tuwake wi paro mar chik mar omenda ma higa ni ka kweth maketo piny otesre oramone paro no nyaka witoko. Kendo chak manyien kamago mag Kenya Kwanza wacho ni lokruoge manotim nyoro oromo. Atudra achiel kachiel gi jafwambo mar Walter Nyambaga mantiere od bura mamalo nyiso ni to seche nade Walter gene riyo makare nyiso ni twak odhi nade nyaka segi kotenre kod paro no mar chik mar omenda mag 2024. Walter. Lydia, piny igero kod mbaka, piny igero kod loso, piny igero kod somo rieko. Jo od bura man kod rieko maleo, man kod ng'eyo e weche mag uchumi to kod mago molony gi ok malre kata matin. Jo od bura ma wendo Walter Owino nitiere kendi matut makoro ong'iye paro mar chik mondo kik pisrinu ginang'o gine. Ing'eyo ni mokwongo erokamano kuom miya thuolo mar wuoyo wach finance bill manyo pedhi nyoro makoro wawuoye sani. Ing'eyo ni joma wadilgo gin joma wajanja koyieyo. Nitie gika giwacho ni gigolo ma dhi konyo jopiny. Ting'eyo ni gigolo mana gik mane jopiny goye koko manyocha ji osewuoye. To nitie matindo tindo moko e iye kanyo ma ok giwuoye. Magi gik ma sama wawuoye ni koro wang'iyo moro ka moro, ma wang'iyo mana gi toothpick, ma waneni gimoro amora me iye kanyo, ma wayie ni ber, ema wadhi kalo, maber madhi konyo japiny. To ma ok wayiego, to pod wadhi mana wacho ni no, kaka wasechako wacho nocha. Omiyo sani to en sama koro ikolo iye. Wadwa ng'iyo ni to ber manie iye ne japiny manoorowa ka enwa represente to en ang'o gini. Ema wadilgo sani. Iwacho ni urange mana uchwe mana gi dhok kalam mondo mi gimoro amora kik kal. Nyalo bedo ni manyoro noge wacho ka nitie moko ma beto pisore to gini duong'. Un gi thuolo malach mar goyo mbaka maromo nade? Ing'eyo ni oduong' to en tich mwasebedo kwa tiyo. Thuolo mar goyo mbaka nyaka ang'eyo ni en wach ma kabet onego bed ni kiny koro igoyo ombulu. So gima wasebet kwa timo anyoro mopedheni wasebet mana kwa kole. Masani kata kiwinjo reactions kata ina twak madhi mbele od bura, ji wuoyo e gik ma gisesomo mosekol manie iye kanyo e mbaka makoro ji goyo. So ok ni sani ema wang'iye, en gima wachako ng'iyo nyoro sama okele cha to pod wamedo ng'iye. Koro en sani to gik mwaneno ma ok beyogo ema koro iwuoye sani. Maka gik sama koro inyalo goyo ombulu to wago ombulu e gima wang'eyo ma wasenono maber mwaneno. Kuoni chamo mana kaliet konindo oro seche moko debed makare. An ka kod jaod bura ma Mathare mondo mi apenje mana motenre kod chike. Aneno ka jaod bura loso ni nitiere twak moro manyo bedo e kind jatend piny kanyakla kod jaod bura mag UDA ka giwacho ni gigolo moko kuom fundi mantiere paro mar chik e kar dak mare mar State House. Ma gima owacho e yono motegno kendo asero ka twak obede kindu kod speaker ni ok en gino makare. Chiko wuon wacho ang'o e golo moko kuom fundi mag paro kedoyo iye. Amendment gi kisungu lerno ni kama longo. Amendment gi kisungu wacho kama ni chik biro to biro e okange adek. Mokwongo iluongo ni somo mokwongo ma gino biro ting'isowa ni chik ma kama osebiro titere e komiti. Mano first reading osetimore. Kodhi kuro to gidhi subjected to public participation. Public participation ema ncha finance bill timo kuom wige 2. To chik wacho ni ka gisetimo gindiko report to report ni dwarore ni mondo bi e od bunge to sipika kete lwete eka koro obedo report marot. Koro duokruok mane nitiere mano bedo raised gi Honorable Dr. Nyikala en ni ka gini ne poko kele od bura ma speaker poko kele lwete to gini odhi e od State House makoro speaker ne temo ng'ado ni mano gima onge e report maka machane caucus machal mana kaka un bende notimo caucus. To chik wacho ni report kobiro kosebedo e finance committee tikele e yod bura koro obedo debated. Koro gik mane gitimo State House ka maka wawach ni maka gik mane gitimo kigin ma wawuondre ni wan wakia maka gik ma wan ok wanyal wawuoyo e wi report kaka nobiro e yod bura. Bona nitiere paro mar jood bura mabiro bedo godo mondo mi ochwal ni gidwa ni mondo magwe thoko mawe to kod ma timne lokruok. Ka jaod bura ni kod paro maket kod mane otimo nang'o mondo japiny obed go gi ng'eyo. Mokwongo wawinjre ni wate wa represent jopiny miluongo ni under article 95 wa represent interest ma jopiny matiende ni wan gi teko mar representation
gi lawmaking kod oversight. Ei matiende ni jaod bura ka od bura nigi thuolo mar mondo mi koseng'iyo chik mobiro kaka finance bill onyalo keto request mar mondo mi otim amendment kuonde maricho. Mano chik manitiere kendo ratiro mar every member of parliament. Mak mana ni kaka Azimio bende nitiere gimoro miluongo ni collective responsibility gi applying the whip. Nyoro ne waromo kaka Azimio to the whip ma osebedo applied ma ene position ma the official position en ni wan wa oppose bill. Kawa oppose bill matiende ni wan wadhi e paucha ni wadwa dhi nago joka to wago gi piny mwarodhgi gi finance bill no magigore piny. Ka gigore piny gi finance bill cha matiende ni kora amendments kata lokruok moro amora onge. But kadipo ni kanyo gibedo gi numbers magitamo wani okwago bill ni piny. Koro wachak wabiro retreat mar mondo wang'i niya ero gi kadhe kaka second reading ni. Wadhiye committee of the whole house. Ei committee of the whole house ni amendments mage madwaresi kuom jopiny mabeyo gi maricho. Mar mondo mi kik bed ni koro gini bro kadho to moko mane giwuondore ni mawaweyo adwa miyi example achiel mar jopiny man mondo mi ong'e. Gisungu iwacho ni the devil is in the details. Jogi no biro gi gimoro miluongo ni red herring. Gikuong giketnu gik maricho jopiny oywagi kasto gibro biro to giwuondore niya aya wachiko itwa wagolo mage. In the process nitie sum moro mathin ma jogi oketo 2 kata 3 moro. Achiel kuom sum no en 9 shillings. Pesa siling 9 moketi kuom lita achiel mar petrol mar mondo mi gini kolokore odhi medo the cost of living, the cost of fuel, cost of electricity to gini en gima nyaka watamre mana achiel kuom sum ma jogo keto e amendments ko. Jakora Mkajwang' mana moko kuom gigo makoro gin kod thuolo mar twak kendo ng'iyo mar kare yono maonge balo wang'. Nigi nang'o gini ma post mono japiny ok obedo kod ng'eyo matut kakoro gibiro thuolo mana mar go mbaka pod malach nikech en kinde mar go mbaka kendo ng'iyo ni to gin moko kuom funi kod thuok paro mar chik mar 2024 kopo ni okale to biro bedo chik magi okenge ma sirikal biro tiyo godo mar choko osuru mondo riemb chenro ni mapile ka pile. Mak mana ni kopo nono lwar to wich bar biro dok ne sirikal mondo mi ochak ng'iyo okenge moko mag manyo osuru mar neno ni chenro mage mag dongruok ochopo kare. Pod wanatiere ka baradiri makar kende en ni Lydia nyaka ne wachop kendi lwasi mar mbaka maket kod mani chalo kama kich nie kod mo. Inyalo mana bilo mono kopo ni bende ilwenyo kombe michopi. Kachiel nyaka e studio mar mono idhi nyime kod yudo weche manyien mosebagni kendo ikni. Kopo ni kod penjo anyalo lwar godilo. Erokamano Nyawolta Nyambaga nyato penjo kae ni to kare twak duogo saa adi? Iduoge saa 8 koso saa 9 koso saa 10 kapok aweidhi. Erokamano Lydia, gi seche giendi jo od bura goyo thuolo mana matin mar dolo kumbo nikech chal ka gima chal ka ni ombich ni odong' nono. Gikawo yweyo mar chamo migago. Toke to twak duoge e ot kendi saa 8:30 mondo gichak dhi nyime kod bilo wach gin giwuon kon gi koni gitwenyo wach ng'ato bilo wach gi nyawadgi kopo ni ng'ato lo wadgi kod wach to go mana ng'ete piny. Mane gima timore kendi. Nyambaga kachiel ka entiere od bura kendo en geno marwa ni pod odhi medo nyiso matut kotenore kod twak mabende sani opedhi e od bura mamalo twak mar paro